Oi morenya kwa RAMOGI juanka mora maintiere machiegni chenro mar ang'ichwelo otieno ma chieng' tich abich kabende kiny e odiochieng' mogik mag bago campaigns e pacho kae nyiso ni koro yiero osekayo kenyo chieng' tarik 2 chieng' tich 2 mar juma manyien oganda dhi e yiero. Nyakwa RAMOGI bende jatend migao mochung'ne weche geko mag arita Fred Matiang'i oduoko jalup jatend piny William Ruto ka owacho ni en kata migao mare onge koda wach moramora kod Ruto. Bende jalar kom mar tend piny Kigame mabende ne okoso kata ne oremo kopuodhi koda IEBC pod oramo ni odwaro mondo miye thuolo mar bedo kaka achiel kuom jolar kom tend piny e yiero mar chieng' tich 2. Magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Shall now deploy the printed register of voters at the polling station where names of voters shall be crossed out after identification of voters using the KIMS kits. Duol mar IEBC ogobade piny ni gibiro tiyo kod register manyasani kod mano ma aching' kaluwore gi ng'eto mar bura mar doma malo. Wale ambao tunashindana na wao wanajua tumewashinda, ndio mnaona wanahangaika. Kweth mar Azimio kod Kenya Kwanza dhi mbele kod lombo jopiny ka odong' mana seche manok to iloro chenro go mag campaign. Mimi nimewachia Ben Momanyi hii kitu. Jachung' laro kom gavana Manyamira kod otiko mar ANC obolo wuodhe piny ka siro jalar kom no gi otiko mar Wiper. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Kajaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawadhi nyime ni jatend migao mar arita kwe mano Matiang'i owacho ni kata nyiso jalup jatend piny William Ruto ni en onge kode gi ywaruok. Kabende okwedo weche mabende jalup jatend piny owacho William Ruto osebedo kagolo. Matiang'i bende okwedo weche mane owach kod Ruto ni piny owacho chano chocho yiero maduong' mar juma manyien ka gitiyo kod apisas mag loch nanga. Chris Owino miyo waler. E twak mare kod jofwamb weche bomani ma Nairobi, jatend migao mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i onyiero weche mag jalup jatend piny ka olero ni migao not to the left, we will remain focused on that goal. Mane owacho ni chuno ruodhi e siro lwedo Azimio la Umoja ka achiel gi temo siayo oganda mawuok e gwengego. The Regional Commissioner, Maalim Mohamed of Rift Valley, the County Commissioners, Samson Ojuang of Trans Nzoia, and Stephen Kihara of Uasin Gishu, and Erastus Mbui of Nakuru are part of this scheme. They are the people holding night meetings to orchestrate and to plan conflict among us Kenyans. And unfortunately, the President of Kenya is aware. Matiang'i ochayo Ruto e gino ma owacho ni osebedo ka oyanyo kendo nyiso achaya ne apisas mag piny owacho kod jotendgi. In our sector alone, who does he think anything about? Kinoti ni mujinga, Inspector General is incompetent, Kibicho and myself are animals, you know, and it's a pattern to this. Ewi weche mag loro yore mag tudruok mag mbui ka achiel gi ng'ado teko stima chieng' yiero, Matiang'i owacho ni piny Kenya osegoyo kang' malach e weche mag demokrasia madak gi chan chenro makamago. We are not going to shut down the internet. We are not going to interfere with social media and so on. Why would we do that? Kenya is come of age. Kenyans are mature people. I agree with His Excellency the Deputy President. It's true. Kenya is has a shortage of fools. And I think that applies more to some of those petty claims that he's making and so on than anything else. Wach makamano bende oser lwedo kod jagoro mongirore migao mar arita kwe Dr. Karanja Kibisho mane ochayo Ruto kuom buogo apisas mag piny owacho e migao mar arita kwe. Naibu wa rais ameenda chini sana mpaka kutaja wafanyikazi wa serikali wa chini sana, na hii tunaona ni hali ya ile kuintimidate sisi ndio tusifanye ile kazi tumeandikwa kufanya.
Jotelogo okwayo William Ruto mondo we chwalo ichwang' kod midhiero mage ne apisas matiyo e bwoye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ruben Kigame mane IBC otamo chunge kom laro kom tend piny Kenya oramo ni obiro dhi e doho mamalo mogik ka okwedo okang' mar IBC. Kigame wacho ni duol matayo yiero IBC omayo jo Kenya thuolo kuom puodho mana jochung' 4 kende. Kigame okwayo joherane mondo owuogo go ombulu to the Supreme Court to challenge the presidential polls as soon as they are done. IEBC did not conduct a fair, transparent, and credible nomination of the presidential candidates, and therefore Kenyans have been denied some key candidates of their choice. What IEBC has done is impose 4 candidates on Kenyans, giving them a narrow chance to pick candidates of their choice, and giving 2 of them preferential and exceptional nomination privileges. Again, IEBC is discriminatory, biased, and careless about candidate nomination. Therefore, the process is not fair. As C.J. Maraga said in 2017, I say today, the process of an election is just as important as the results of that election. Apisas magobila timo nonro ewi monj manotim kod jokuoge dala ogai mar Jomin Wach e pachoka mano Nurdin Aji otieno ma piny orugo kawuono.